Oimorenya koromoga jonga ka thuol ni marwa ke chendo ni mar duol wantiere okang' mokwongo kama bende waikoni wechego manyien ka bang'e okang' mar ariyo ang' nubed kod twak gi jafwambo Charles Odhiambo moseikore yo makare kata kamano koromoga jwang' en chieng' maduong' mokalo ka bende jatend piny Kenya William Ruto bang' chamo muma bang' wigi ariyo bang' chamo ma kawuono oyiero jotend migepe ma bende biro tiyo e telo mare kaka jatend piny Kenya. Jotend migepe Kenya koromoga jwang' oyier gi ka bende otelne kanyo gi Musalia Mudavadi kinyano kanyo ka bende ntiere jogo ma bende odonjo thothgi odonjo e telo no mar tend migepe nyakoromoga jwang' ka bende chich koro ntie ka jogo ma bende joma mine koro chich ni atamalo 50 mano singnegi okonyalne e listi mar nying jotend migepe nyakoromoga jwang' waiko ni nonro kendo kuku mag jogi kaka yanogi ni nyakoromoga jwang' e chendo ni mar duol ka bende wadhi nono ni ngimagi mag siasa ngimagi mag somo nyaka kende ma bende koro gik gichopo kama gichope ni waiko ni mago Odhiambo kawuono to mokwongo wang'iye thuond weche. We have again the other very important position, and that is the position of the Prime Cabinet Secretary. And I have appointed my brother, Wycliffe Musalia Mudavadi, into that office. Jatend piny Kenya William Ruto lando jotend migepe ma obiro tiyo godo e loch mare. Jatendo bila Hilary Mutyambayo ka oyweyo marutaya ka George Kinoti ogwetao kaka jatendo kwach kich. We are confident that with the lessons learned from COVID-19, we are in a better position to be able to mount a response compared to before. Luoro nitiere ni counties prario ma pacho kanyalo yudo midhusi mar Ebola. Ka sirikal ma Kenya to wacho ni ikruok mar kedo kod tuono okete yo makare. Machiegni koromoga jwang' e chendo ni waiko ni weche go manyien yo makare be thuolo matudri kodwa laiwa manote machuoke na riyo 3-6 nono ka bende wantiere mbui RAMOGI TV kanyo Facebook nyalo luwo weche gi achiel kachiel kanyo mondo bende ng'imi wapachi kotendwe gi magi mwaiko ni Odhiambo ma kawuono. Machiegni nyinga Lydia Okeyo ka jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Jumbe ariyo tok chamuma marapis jatend piny wacho William Ruto oyango jotend migepe makoro biro konye tayo piny owacho mare. Ruto yango listi ma jotelo 21 lendo manotime kar jot mar Kenya kata mar ker mantiere e boma ma Nairobi Odhiambo ma kawuono. Jatend migao mar riwruoge mag Saga Simon Chelugui, jatend migao mar pur en Franklin Linturi ka bende jatend migao mar tudruok kanyo en Eliud Walu, jatend migao mano mar jotich en Florence Bore ka jatend migao mar lweny en Eden Duale, jatend migao mar aluora kod bunge en Rosalinda Soitan Tuya ka bende jatend migao mar jotich kod kit chwech en Aisha Jumwa, jatend migao mar weche tuke nyakoromoga jwang' en Ababu Namwamba kaito bende kan jatend migao mar somo Ezekiel Mashogo, jatend migao mar mwandu mag buolo kanyo oyier Salim Mvuria ka bende jatend migao mar thieth en Susan Wafula, jatend migao mar pinje Afrika maugwe Rebecca Miano ka jatend migao mar ohala kod kembe en Moses Kuria, jatend migao mar tudruok pinje maoko en Alfred Mutua ka bende jatend migao mar pi kod ler en Alice Wahome, jatend migao mar limbe Penina Malonzo ka en jatend migao mar lo kod udi en Zakaria Mwangi, jatend migao mar teko kod modhi en Davis Chirchir ka jatend migao mar apeni kod wuothe gin Kipchumba Murkomen, jatend migao mar arita en Kithuri Kindiki ka jatend migao mar omenda en Njuguna Ndungu, jatend migepe mogwel gi koro nyakoromoga jwang' biro rito nyaka jo od bura opuodhgi eka gichak tich ayanga. Od bura yaw tich ang'wen jumani.
Nakora mugo jatenda piny Kenya William Ruto yero Justin Muturi kaka aton jener manyien ma pachoka. Muturi koro kao karaton jener machon Paul Kihara Kariuki mosebede apisi no hariga marganario gapar kodadek nyaka iga marganario prario kodario eboten jatenda piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Wakil ni sigan Justin Muturi manotiegore kaka okile kabange odonje wechego mag siasa. Justin Bedanjoka Muturi no nyuol tarik 28 dwe mar Ang'wen higa mar 1956 e gwenge mag Mbere North County ma Embu. Nosomo e skund sekondar mar Ui ma Kangaroo e kana odonjo e mbalariany ma Nairobi kama noyude digri e weche mag chike higa mar 1981. E higa mar 1982 nodonje ka tiegruok e weche mag chike mar Kenya School of Law. E higa mar 1982 Justin Muturi nodonje doho kaka jang'ad bura e weche mag mibadhi. E higa mar 1997 Muturi nodonjne gi ketho mar mibadhi kama ni chik nong'ado bura ng'aya bang' yudo mit bilie koya kuom jatend osiptal ma Masaba Dr. Geoffrey Joel Momanyi kod jaode Felgona Akodhe manodonjnegi. Mano miyo Muturi ogo tao kaka jang'ad bura kata obedo ni burano nowitoko. E higa mar 1999 nolaro kom kar chung'od bura ma Siakago kama noyombo mobedo jaod bura ma Siakago. E higa mar 2002 nobedo chief whip mar kweth mapingo piny owacho. E higa mar 2007 kod 2013 nochako laro kom od burano to kata kamano kwano manogo ne ok odhi kare kendo noyombe yierogo. Duon bura mar Jubilee noyiere kaka spika mar od bura e higa mar 2013 e bwo tend Uhuru Kenyatta kom manobedo nyaka higa mar 2022. Bang'e noriwore gi kweth mar Kenya Kwanza e siro William Ruto kaka jatend piny Kenya. Bang' dayo dhoge gi od bura ma pachoka, Justin Bedanjoka Muturi biro bedo aton jener mar 8 nyaka ne piny Kenya yud loch e higa mar 1963 ka koro dhi kao kar Paul Kihara Kariuki. Mugajwango medo menyo ni ngima karamana chal mar ngima mar jotenda migepego mabende koro yero diochieng' makawuono gi jatenda piny Kenya William Ruto mabende koro mabro miyo gi thuolo mar tayo chenro mag migepe mpogore opogore pachoka mano bang' dayo dhogi gi od bura ma pachoka kata parliament mabende ibro tergi mbele od bura mondo mi gidhi gigo mbaka gi jo od bura kendo dadho giwinjie wechego mabende gin go mar nyiso ne giromo bedo e kombe go nyakora mga juang. Abraham Otiena ne ni kacha kiwacho ni intiere ka kendo ing'iyo wechegi ka intiere got kokwiri. Christine Otieno wacho ni en uwok seme to wacho kanyo ni weche gi chopone e yo makare. Kenyo sasa bende kantiere Kericho wacho ni embe ntiere Kapito Yier to wacho kanyo ni gwelo ma jotenda migepe okotimore e yo makare nikech wacho ni jotelo machalo kaka Ngire George Magoha ne pod nitiere kod nyalo mar tayo migao manotie mano mar somo. Wacho kanyo no ripo otema no winjo bedni imed we mondo ti kata kamano Pito Yier telo katelo donjo gi jogo mabende tiyo e migepe magi wakayo matinya kwa mwajuang kata kamano pod duogo kod weche gi mathoth bang' yoni kete mana ka RAMOGI TV waduogo bang' yo machuok. Rusno biro dhi nyime mano chuno Tapki biro bedo jaod Bihan Pandey. Bihan dong no dhi kelo japicha. Enokia ni kata piko neno rach. Koro komako clutch motamre mano nyiso no boyudo masira. An kod Bihan wadhi bedo ng'ato
behind. Deal ni deal. Dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Unajamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok maggi makare pile ka pile. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You've seen them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those estates, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggles. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kwedo pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236 hash today to start using ViewPay cashless. Weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana. Ere kaka wadego orege jogi e yor loso mwandu. Tich adek e twak mar buch jopiny. Ng'ato kik iluong ni mheshimiwa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wakelo ni matut kuom gigo ma otudore kod dongruok mag oganda. Jowa ok thor lao ohala chik. Twak maywayo jotelo mowuok e kidienje ma opogore. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, sa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai.
Machini kero nyakora mgajwang chenro en duol wamedo mi weche go manyien mago motucho ahinya to dhiao makawuono kama bende jatend piny Kenya William Ruto koro ochiwo nying jogo ma bende koro biro bedo jotend migepe ma pachoka jotelo mopogore kama bende koro bang' mano ibro dwar ni gidhi odadho gi e od bura ka bang'e gibiro yudo thuolo ma donje apisi mag migepe mopogore ma pachoka kaka jotend migepe. Julius Odhiambo wacho kanyo ni oneno Ramogi TV ka entiere Kagoro eyo makare ka bende godo naguko mar Mike wacho ka Ramogi TV chopo e gwengeyo makare en bende nyakora mgajwang hadhi mbele gi mi weche go manyien ka bende moko kuom jotend migepe mago manoyier oting'o kanyo Salim Mvuria mano mar migao mar mwandu mago mag buolo. Jatend migao nyakora mgajwang mano mar thieth en Susan Wafula kaito kanyo wantiere kod Eden Duale Rosinda Soitan tuya brobero jatend migao mar alwora kod bunge kaito wantiere kanyo gi Aisha Jumwa jatend migao ma jotich kod kit chwech kaito bang'e kanyo nyakora mgajwang bende wantiere kod Ababu na Mwamba makoro mitend migao mar weche tuke parnine en jatend migao mar weche ma oko kata foreign affairs telo mokalo no kanyo Ezekiel Mashogu bende koro jatend migao mar somo ka bende bro kao kara jatend migao machon Professor George Magoha. Salim Mvuria bro jatend migao mar mwandu mag buolo ka bende jatend nyakora mgajwang kwa dhi mbele en jatend migao mar thieth dibedo kanyo Susan Wafula ka bende hodhi donjo kanyo sechego ma bende koro piny Kenya ntiere kod bwoko tendre kod tuo mar Ebola. Rebecca Miano bende ni kanyo nyakora mgajwang en bende obro bedo achiel kuom jotelogo. Moses Kuria jatend migao mar ohala kod kembe ka bende oneno kanyo Alfred Mutua jatend migao matudruok mag pinje maoko. Wanakanyo gi Alice Wahume jatend migao mar pi kod ler mana migao mobro tayo e pachoka ka bende nyakora mgajwang wan kanyo gi Penina Malonza mano biro bedo jatend migao mar limbe e pachoka brongio migao no e yo makare. Zakaria Mwangi jatend migao mar lo kod wechego mag udi ka bende jatend migao mano mar teko kod modhi biro bedo Davis Chirchir. Jatend migao mara peini kod wuoth biro bedo Kipchumba Murkomen kaito kanyo neno kanyo ka jatend migao mar arita pachoka biro bedo Ngire Kithure Kindiki mabende nyalo paro ni nodwaro bedo jalup Ruto laro komten piny Kenya. Njuguna Ndung'u biro jatend migao mar omenda e pachoka ka bende obro kao kar Ukuria Tani mosebedo katayo migao no e botenda William Ruto botenda Uhuru Kenyatta manotelo mokalo nyakora mgajwang mana moko migepni mabende koro ose chiwa jogo mabende bro bedo jotendgi etelo ni manyien telo mar William Ruto ka bende podwa keto mwantiere migepe mabende poka ochiwo nyingegi wabro bedo bona ni wami nyingego nyakora mgajwang e kinde go mabiro. Kwake otenge mag motend record yiero kata mana welo mar jotend migepe go nyakora mgajwang wang'io mag motend record wechego mag thieth. Kama piny owacho kokale migao mar thieth olando ni gibeda kicha kod counties maromo 20 pachoka chenro magayo donjo mar tuo mar Ebola e pachoka. Kwan joma tho kaluwore kod tuo Ebola medore e piny Uganda ka piny Kenya olando nono jowuoth madonjo pachoka. Judith Omondi miyo waler mathoth motedre kod wachno. Piny owacho ma Kenya rido okenge mar geng'o midhusi mar Ebola. Nyaka sani jokanyo mag migao mar thieth koni onge jal ma oseyudi kod tuoni pachokae. Mak mana ni nyaka jo Kenya orido kanda e keto okenge mabiro geng'o tuoni kuom donjo e piny Kenya. The country has not reported a case of Ebola. It is important, but that does not mean we lower our ante. We need to ensure that our antenna is at maximum so that when that case eventually comes, we can be able to pick it early and ensure protection of the public. What we are here to affirm to the nation is that indeed the country, with all the lessons learned from COVID-19, we are equal to the task. Some just have fears for nothing. We assure Kenyans that indeed it is manageable
and we can do it. Director mar chenro mar thieth Dr. Patrick Amoth okoni Kenya ni mana kod thuolo mar pimo Ebola e kar timo nonro mar weche thieth mar Kemri ka chenro nitie mar medo kuonde mamoko mag timo pimno. Now we have designated Kemri as our laboratory of choice for diagnosis. However, because of biosecurity and biosafety requirements, because of this highly infectious pathogen, if it lands in the wrong hands, potentially what they can be able to do with it. That is why we are narrowing the number of laboratories for case identification in the early phase. Kotenore kod chanjo, jakanyo mar riwruok mochung' ne chenro mag thieth e piny mangima WHO Shem Kipton okoni chanjo mar kido mar Ebola mar Sudan manie piny Uganda poko puodhi kaka mano matiyo maber. Makmana ni gini e yo mar manyo chanjo manyalo konyo Uganda e kindeni. The vaccine that we have, we do not have evidence that it's protective against this particular strain. However, there are ongoing development of at least 7 other vaccines which are targeting this particular strain, and WHO is working to expedite the process of evaluation to ensure that should it be required, then it will be available in the shortest time possible. Jopiny bende koro osieme mulo dend joma otho ewi wach ni ginyalo bedo kod tuoche ma oko yangi. Avoid touching or cleaning dead bodies, especially where people have died of illnesses of unknown cause. And it is important for us to be able to pass this information to the healthcare authorities so that they can be able to assist in a dignified burial by offering the necessary protective packaging before burial. Ikwayo jopiny mondo tudre kod jochiw thieth e namba mar 719 kaponi gin kod chich ewi tuo mar Ebola. Judith Omondi, Ramogi TV. Kuramo ikwadwoge thuon wacha bene wan godhiambo makawuono mana ma ero jotend migepe jatenda piny Kenya William Ruto oyango jotelo makoro biro konye tayo piny owacho mare kaka jotend migepe kod leo mamoko madito mag piny owacho. Ruto yango tich ma jalupne Rigathi Gachagua biro timo kod ma jatend migawo maduong' Musalia Mudavadi biro tayo e piny owacho mare. George Bati miyowaler. Ndalo 14 nyaka ne ochamo ma kaka jatend piny Kenya, William Ruto ochako keto kenge manyiso kaka piny owacho mare dhi tiyo ka oyango jotelo mogwelo kaka jotend migepe kod lemo mamoko madito e piny owacho mare. Kopogore kod bedo ne jalup jatend piny Kenya, jatend piny William Ruto miyo jalupne Rigathi Gachagua tich mabiro konye tayo chenro mag migepe. He will chair cabinet committees. He will oversee the implementation of cabinet decisions across all ministries and departments. Number 4, he'll coordinate intergovernmental relations between the national government and the county government, including chairing the Intergovernmental Budget and Economic Council, commonly known as IBEC. He will be the liaison between the constitutional commissions and independent offices in matters that require intervention by the national government, including budgets, policy formulation, and implementation of their recommendations. And number 6, he will coordinate the planning and supervise the implementation of development partners-funded programs and projects. And he will oversee public sector reforms and any other functions as I may assign him from time to time. Elendo no mabende omiyo jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi lemo mar jatend migawo maduong' kata Chief Cabinet Secretary. Lemo ma jatend piny Kenya William Ruto wacho ni en lemo mar adek kuom bi e pachoka. Ruto yango tije ma Mudavadi biro timo koting'o tudo tije mag migepe. He will assist the President and Deputy President in the coordination and supervision of government ministries and state departments, in liaison with the ministry responsible for interior and national coordination, oversee the implementation of national government policies, programs, and projects. Number 3, he will chair and coordinate national government legislative agenda across all ministries and state departments,
in consultation with and for transmission to the party coalition leadership in both National Assembly and the Senate. He will facilitate interministerial coordination of cross-functional initiatives and programs. He will also coordinate, number 5, and supervise. He will coordinate and supervise the technical monitoring and evaluation of government policies, programs, and projects across ministries, and of course perform any other functions as I may assign him from time to time. Kopogore kod lemo mag migepe, jatend piny oyango Harriet Chigai kaka jang'ad rieko ne piny owacho ewi ratich joma mine, Monica Juma kaka jang'ad rieko ne piny owacho ewi arita kwe ma pachoka, kama Siwanjau ogwele lemo mar jagoro mar buch jotend migepe e piny owacho mar William Ruto. Bang' keto ayanga jotelo mogwele lemo mag jotend migepe, ting' koro dong' ne jood bura mamalo mar goyo gi kogno kendo podhogi kapok gichako tich ayanga kaluwore gi kidieny mar 152 mar chike ma pachoka. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhimenya kwa ramoga juanja tenda piny William Ruto ikinde lando joten migepe. Prario kwa dario kar jot maja tenda piny ebo wa Nairobi. Olando neo gai marbad migao maro bila Hilary Mutyambai. Okao yueyo maro taya kaja ten migao mar ofwamb kich George Kinoti toguyo tao. Walter Nyambaga nenie kar jot maja ten piny kendo miya wa mathothi wachni. Jatend piny Kenya William Ruto gikone to tengo lwet jotend migepe mane ogwel kod Uhuru Kenyatta piny owacho mar Jubilee kendo walo jotend migepe manyien 22. Ruto mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua kod Musalia Mudavadi utiyo kod thuolono keto ayanga ni ogai mar obila Hilary Mutyambai okao yueyo mar dhier utaya kaluwore kod del malit ma en godo kendo koro walo Japheth Koome mar kao kare. Koome ne en komanda mar obila e kaunti ma Nairobi kendo bende ne en jachiw tiegruok makende ka tiegruok mar obila ma Kiganjo. I have received communication from the Inspector General of Police, Mr. Mutyambai, of his request to proceed on terminal leave because of his health situation. I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave on the 6 months that he still has. Ekindeno, Ruto keto elela ni jatendo ofwamb kich George Kinoti bende ogwetao kawuok apisi kendo bad migao no timo ikruok makende seche ma idhi landi thuolo mar jok madwaro lemo mare. I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti, and I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position. Ramogi TV rango ng'iyo mosebede kinde Hilary Mutyambai kod tend Kenya Kwanza kinde mane jatend piny William Ruto timo kampen mar seto ombulu kanyakla kod jalupne Rigathi Gachagua kweth mar Kenya Kwanza ne ng'ur yo mabad migao mar obila ne tayo godo tije kendo ne gibuono kaka Hilary Mutyambai ne chwalo tije. Na ningetaka kuuliza hao police officers kisirisiri, mkipata hao watu wamesimama na Kenya Kwanza, mupeane maoni yenu vile mngetaka polisi ikae. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kanyocho timo limbe yodho wadh nam chumbi ne okoni bad migao mar ofwamb kich mondo we manyo ji apisi mak mana ni gibulie ng'ori apisi magi mantiere Muthaiga. We have told DCI to go back to Kiambu Road and wait for crimes to be reported there. They have no business in government offices hovering all over and creating a toxic environment for service delivery. We cannot have detectives in government offices because they poison the atmosphere and the environment for civil servants to deliver.
Ruto motelo ne mane soko bad migawo mar ofwamb kich kod mano mar obila mane owacho ni itiyo godo e yor siasa. Hilary Mutyambai ne okawo yweyo mar yudo thieth kaluwore kod midekre mane oyango ni ne entiere godo, ka bende ne oketo Nur Gabo mane okawo kare kuom thuolo mane oyudo thieth e pinje ma oko. Bang' jatend piny William Ruto walo jotend migepe 22 mabiro kawo tije mar tend migepe mopogore opogore e ting' koro dong' ne jo od bura mar go kogno kendo walo ka bende ng'utgi oromo jok mar dhi nyime kod tije mag jotend migepe. Walter Nyambaga, Ramogi TV, State House, Nairobi. Kwa dhiyo chimamoko nyakora mga juang Peter Masinde e jaloche omenda maromo milion achiel bango yopunda gi omenda maromo shillings 20 e shabiki jackpot mbao. Masinde noyudo duoko makare 12 kuom tuke 13 kotiyo mana gi shilling 20 kende. Masinde ma en wuon nyithindo 3 ne oko pando mor mar seche mane ikete lwete omenda kai ochano keto hala mabiro konyo joode. Shabiki jackpot mbao miyo jogo punda thuolo ma timbe 13 juma ka juma kanyaka sani jackpot osechopo milion 21 445. Nimeshiriki jackpot mbao, nimepata bonus ya 1 million. Naimiza wenzangu pia waendelee kushiriki, wanaweza kushinda kulika hapa. Mimi ni mkulima, nafurahi sana, nitatumia hii pesa kununua vifaa vya shamba, kila kitu ya shamba na school fees ya watoto. Tunafuraha tele siku ya leo kuweza kuwapa na Masinde ambaye ni mshindi wetu wa bonus ya shabiki jackpot mbao. Masinde aliweza kucheza jackpot na shilingi 20 tu na hivi leo anaondoka hapa na shilingi milioni 1. Kama unavyojua desturi ya shabiki ni kuwa tuko na low stakes na maximum bonuses. Ndio. Tukikuja hatutalala nje. Kono mogimane makelo giko mar chenro mar duolo kang' mokwongo kamano aikoni weche go manyien par nitiere twak mano mikelo kod Charles Odhiambo mana bang' ma kendo med kete mana kaira Ramogi TV nikech kogi gisade ke wange pod aikoni weche go manyien anyato kotudre kod yiero kata gwelo mag jotelogo mabende koro bro tawo migepe mopogore opogore e tend William Ruto kaka jatend piny Kenya marabich dikendo kendo usade ke wange abende wabokelo ni weche go nyakora mga juang nyinga Lydia Okeo kajaloko mara en Elizabeth Otieno. Is the shore for the nywelezi. It's hanikwa. The S silent. Hebu tumado kwa hitio himbalas imekuwa ikiniambalas. Na unasendaje na niko kwa hii network nyingine? Baby, sina tuma na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Hebu tuma za lashes. Rajamina poverty. Tume social distance. Airtel, the most affordable network. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa shabiki jackpot mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza shabiki jackpot mbao kwa kutuma neno SAM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki jackpot mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Anepoka heriga. Nikech na mi mana luor. Warus no biro dhi nyime. Mana chuno. Sapki biro bedo jaon Bihan Pandey. Bihan dong no bikelo japicha. Enokia ni kata piko neno rach. Koro komako clutch motamre mano nyiso no boyudo masira. An kod Bihan wati bedo ng'ato gi jaode machiegni. Koro parane gik manyalo timo mondo abed jaod Bihan. Deal ni deal.
dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Koso ng'eyo. Jomoko nyalo luonge ni fuwo, jomoko nyalo luonge ni rem, ji nyalo luonge gi dhok mopogore opogore. Jalony moro nondiko buk kowacho ni chan ok en koso pesa, chan en koso bedo gi paro. King'iyo to awuoyo gik moko ariyo, awuoyo kuom chan, to awuoyo kuom ng'eyo. Oyimore nyakora Ramogi Jwang' machiegni e chenro mar duol odhiambo ma kawuono. Kaka pile nyinga Charles Odhiambo, kinde duto en morna mar budho kodi. Kendo aduoko ni erokamano kuom kawo kinde mondo wapuonjre, nikech kaka jawacho onge ng'ama godero ne rieko. Rieko en gima isumo nyaka ichwe itho midhielo. Mano emomiyo kinde duto ka wayudo thuolo mar yudo jok mwasumo paro kuomgi, to wakelo ni nyakora Ramogi Jwang' mondo iyudie lokruok manyalo kelo ni konyruok e yor dongruok. Kaka jahera mar Ramogi TV. Odhiambo ma kawuono an gi mor mogundho mar bedo e studios mawaka, kata e gweng' kama wantie ni, nikech kawuono wan e gweng', gi jal manigi lony mararieya e weche mag somo, chiwo rieko. To mopogore gi mano, higa 1999, jatend piny owacho kindeno jaduong' Daniel Toroitich Arap Moi nomiye thuolo mar bedo jatelo mokwongo tik mar duol moyiedhi manochuogi mondo ked gi dhier e Kenya ka. Ne en duol manomi thuolo mar higni 16 mondo ne ni jo Kenya koro onge dhieri e kindgi. To be jo Kenya osegwe dhier oko adier. Machiegni Dr. Gilbert Paul mondo wago mbaka odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya biro luonga studio da awuo kodu. Kawuono en mirwako wa e pari. Erokamano. Waloko dala ni studio. Dala. Amor ka un dala ka ahinya. Dugo kendo chieng' machielo. Magweng' mane. Maber. Ma iluongo ni Maranda. Wan jo Maranda. Hie tiluongo ni Usoko. Ten Maranda generally. Dr. Gilbert Paul Oluoch, onyuol karang'o, osomo kanye, osomo ang'o? Aha. Dr. Gilbert Oluoch en jahigni 90. Odong 2 months to rwako higni 90. 90 years old. Daktari ichamo ang'o? Achamo gima iluongo ni ododo. Ododo and crop man a lot of cham. Koro mane machama amadho nyuka ne okinyi kod odhiambo. Okoth ododo cha irege. Irege ta imno nyuka. To kata cham kuon, kata cham chapati, to cham kamano. Ko cham mano tibuda kaminga. Gima wasungu luongo ni amaranth. Grain amaranth. Nitie 4 types of amaranth. Nitie grain, nitie vegetable, nitie ornamental, nitie wild. Koro we'll talk about grain amaranth. Mamani pidho, tipono after 3 months, tirego, tichamo. Tukitere chiro, sani siling mia bich kila chiel, chiro bondo ka. Mano cham mar ododo. Cham mar ododo. Mawuokie kothe ni. Mawuokie kothe. 100 kila chiel. Kila chiel. To mano nyalo puro 3 months osechiek. Isepidhe. Eka chiel nyalo golo ni 10 bags. 1,000 kilograms. Make uso kilo ka kilo 500 tin gi 1,500. Kabisa. To wadhier. Nwakelo mano dalo mane commission, poverty commission. Nikinan mama ni modhier mang'eny gin small scale farmers. To dodo to ginyalo pidho. Dodo ginyalo pidho kendo odoro koth matin. To odhi piyo. Dweche adek to sechiek. Omiyo sami pure nyaka bed gima biro konyi doyo, gima biro konyi timo nikech ok inyal time kendi. Kitime kendi to obiro yombi. Idich. Adich, an ng'at modich. Aonge time ma paro gik mayore. An gi program kasechiwo kinyi sa 11 okinyi asechiewo.
atimo drill kae kama uneno kani atimo drill okinyi por half an hour leche half an hour adoga metho tamadho chak tamadho dodo tadhi skul apuonjo koro kamano nyaka godhiambo koro kaduoge ot and kamano nyaka saa 1:30 koro kadhi nindo sama dhi to nindo ka ahol maonge gimombe kia na kia tan kia na lokra kitanda anindo to bro wacho ni kamano nikech onge nyithindo mipuonjo koro tindi ng'ama duong' isepuonjo nyithindi tieko ionge tabu matindo mang'eny mana dier nyithindo sesomo nyakwa beno kuondegi gin kanyo nenogi koro wach mar stress na onge go ichiew sa 11 kogwen inindo sa 6:30 otieno. Napenjo profesa ni to sombi ikoni sani jaigni prochiko ichako somo kanye isomo kanye ichopo kanye isomang'o bel kamano achako somo maranda sector school apa sani ni primary so nen sector school achako kan ya igni par iga pirangwen gadek iga pirangwen gadek 43 emachake gilu ni primary mandalogi tae kachopo iga pirangwen gabriyo atimo page gilu ni common entrance makadho maber madhi maseno secondary higa mar 48 kora dhi kamano higni 7 maseno secondary atimo page mar Cambridge school certificate makadho itimo secondary higni 7 nang'o mane kaka ne program na higni 7 ichopo nyaka form 5 bas koro kisetimo page mar Cambridge school certificate to wadhi Makerere matieki higni 4 maseno ag Cambridge school certificate to Makerere ta kod degree ma London University MA BA ta kod certificate mar puonj Makerere kai isome ang'o asomo wach history mathematics particularly in my subject na jakwano my life jakane history gi mathematics mano kingiso jopuonj masani to gibro ngisi ni a weird combination ging'eyo ni history digi CRE ging'eyo ni digi geography to mathematics ging'eyo ni digi physics ging'eyo ni digi chemistry koro mari ni nadwa ng'eyo history ma kaka kama ko wachope nwa kanye to adhi kanye mano history mane nyalo miya that information tato kwano to ko ngimiti itimo gik moko koro iwuok Makerere ka in gi lony mar puonj kendi puonjo kwano to gi sigana historia iduogo Kenya history to kendo ka puonj ma ka puonja ahinya kwano ne mapuonja ahinya ke mane history ne jing'eny mane puonjo to kwano ne onge koro iduogo Kenya ka kwa duogo Kenya ka eri katieko that degree program ka puonjo matin kuom higni 2 apuonjo teachers colleges kase puonjo teachers colleges koro adhi ministry quarter mukachako kod abedo inspector mar school mano koro 1962 to koro huru biro to yoda kanyo very exciting time chako tiyo gi wasungu chako tiyo gi wasungu ma wana joma noneno bilugo ne ukabila akweda mar jarateng gi musungu waneno gi wang'wa wathagre kamano isomo to msungu pod neno ni inonge giming'eyo kendo ka puonjo Sedeba ne wan ji 26 staff to jarateng kenda kanyo moko gin wasungu duto to kanja dak gi wasungu adak gi jarateng piny nono to wasungu dak ko atan gi degree jomeno man puonjo ka moko ka degree kata kwa dhiti teaching practice wadhi hotel Kisumu hotel ano kadonji kichajara teng Kisumu ka to gidonjo gi chiemo in kori dong'oko adong'oko to haba bedi Kisumu hotel no nitie wat na mama jatedo koro miya chiemo tendo kofoyo moro goko ninya paro nyinge kamoro wede ne nitie Polikapomolo dala ne ni machiegni ka no ng'eya koro ka ji chiemo wasungu chiemo tanto miya chiemo tendo maembe moro tiende popo mane signi gi jikon to kitemo donje
okijal askari kwenye magdoto mara jara teno kidonji. Koro kang'iyo historia mari daktari. Sekta mar somo ni idundo iye mokalo. Kabisa. Nikech ibedo japuonj, ichaki bedo nyaka jatend kar tiegruok mar Kenya Science, ichaki bedo nyaka director kamiluongo ni Kenya Institute of Education, KI, matindi iluongo ni Kenya Institute of Curriculum Development. Ichaki bedo director mar puonj jatend migao, ibedo jalup jatend migao mar puonj. Koro kapok wadonje wach Poverty Eradication Commission. Ang'o machando somo e Kenya ka nikech aparo ni in a walking encyclopedia in sigand somo e Kenya. Aparo gima chando ji sani achak nwan gima miluongo ne 844. So no biro kola solve a problem. Ne wan gi chandruok ne wadwa loso. Ma ji mang'eny ok ong'eyo ni in emi loso 844. 844 ema loso. Gima ne chendo wan ne wajima gero piny. Wasungu awariembo gi to gibe tije mang'eny. Manyaka jothurwa kaw nikech gidhi. Koro yudo ni somo ka for example awachin kaka Sereba. Ne gin 26 kod one Africa. Koro ka gidhi ko kanyo nitie baki marang'ongo. To ka dhi KIE to gin 89 musungu 89 to gituja rate musungu 89 ijoro tenge ariyo an kora michuki ne timo Swahili kamilose chenro mar somo mar Kenya musungu 89 koro an ngata chiel kenda ne director to kod my deputy director musungu koro jogi kech ko riembo gi kiro ng'amabiro kawo tijegi akanye gin 89 kanyo, gin 26 kanyo, kana ni inspector, they gin 116 inspectors, again I'm the only one. I'm being the only one because I'm not higher education. No ng'eny, to kana yugo ke makerere, jomoko no the private company, jomoko no the serikal, BDOs, jomoko no kaka mateba gere, the BDOs. Tan because na hero somo, adongi education. Ko mi anga kenda ngata chiel kama these things man dinya kakosani. Ko nechuo wa in Ministry of Education nyaka we produce manpower to replace Musongo. Production of manpower. Gia medicine, what mang'eny kabisa. To one your education, a teacher what tiegi jogi mabiro kawo kondego. Nyaka watiegi. Tato bende economy ne yare dwaro ne yare mag jimoko ko tije ng'eny to jotich onge. So then we design a program. We have lost a program more me to go that requirement manpower. We lost manpower. Ing'eni chalo ngero daktari. Ni tije ne ng'eny to jotich onge. To sani jotich ng'eny to tije onge. Yes, I'm coming to that. To ne waloso chenro. Yeah, I'm coming to that. Mane problem ko war ko sani. Koro we produce jimorom. Mano 844 tiko tije. Ne and to produce manpower to fill the gap. Tiego lony. Tiego lony mondo ka kundi madong nono gi. To mo team 844 team glo ni manpower survey ing'eto ido doctors adi Kenya. Ido jopuonj adi. To jopuonj makwano jopuonj making'i mago te. Kwete design mar curriculum mabiro meet that requirement. Because it's a need. And we did that and we produced manpower. Koro problem mantie sani. People refuse to think. You paro kuro. Okay, in yaro somo kabisa. Kisungu ng'enye dhogi. Kuro adwa sana jo. Paro naga. Dhulube na ng'e paro naga. Ikawacha kisungu mang'eny. Koro jok par sani uno ko par uluwo jalo gima msungo wacho kata gima ng'ato wacho iyo paro koro okudwa paro to macha no maparo no chandruok monego walosi kwaseloso koro nego kamano rumo to par koro ang'o modong' monego tim kawinji maber daktari. Chenro mar somo mar 844 makoro sani wagwetho oko nuchake nikech ni dwaro
mondo tieg ji manyalo kawo thuolo mag tije madong' nono to gi michuogo. Ne ng'eny. Koro emomiyo ne 844 puonjo tich randa, tich stima, tich thieth, tich ang'o. To king'iyo maber kapok wadhi nyime moloyo, 844 kaka nulose nikech un manulose, to gi kama koro ilokeni, be pod ochal kaka ne en? Koro nokethre, nikech koro gima koro udwaro gi education koro ulal. Koro kia ni ang'o udwa timo gi education. Ji olal, ji owe paro. To ang'o udwa timo gi somo ni? Ang'o wadwaro? Mae makoro chendo. Koro pod utimo program ma 844 manene chande. To tije to koro onge. Tije ka oserumo. Usetiego ji moromo mopong'o lemo. To kudoke pa. To uno kupar, ugolo gila moko. Ma they stop to think to. Mae makoro kelo kuo mar piny. Ma kelo kuo mar piny, koro kelo unemployment particularly. Serious unemployment. To nikech gima nwatimo chama puro otimoga. Ema puro wala ji into the economy. To kuma gidhi to king'eyo. Makaber to nonego koro think again upar. No, nonego watim gima wasunguluongo ne review. The education system. Mondo ko wang'o dwa timo koro sani. To kema koro CBC obiro ne. CBC koro obiro to obiro ka joma dwa time ko ong'eyo kaka itimo gini maber. Gidwa rikni. Somo ok rikni go. Nikech sami rikni kode mo fail ting'e joma thagre nyithindo mane dhi e program. Kako sani kako CBC kata rem sani. Joma thagre mang'eny gi nyithindo mane program. Ibitimo gi nadi. Omiyo dwoko gi ich kendo dichake. Omiyo kaw thuolo mari ma nono gimitimo kapok itere skul. 844 nunono kuom thuolo marom nade? 11 years. Higni 11. 11. Kapod unona. Pod unona itimo piloting, itimo trial, ikaw lesson achiel itere skul, ineno kako chal duogo. Nyithindo biro flow nade, gibiro flow chatira ngodo gudhuluo. Gibiro rwake nade. Gibiro dongo nade skul. Ok niki pod ni ba idwaro dhi junior secondary, to yongi junior secondary. To gisecho, itimo gi nade. Kaka sani gidhi junior secondary next year. Where are those junior secondaries? To mano dine dictate. Sirikal wacho ni gidhi gero classrooms 10,000. What is 10,000? A classroom kende. Gidhi nendiago. To jopuonj to nikanye. Madhi puonjogi. Poko bedo. Ting'e ni sirikal wacho ni gidhi nyime gi chenro mar tiego jopuonj. Ok nyal tiego moromo. Nikech next year there will be 2 schools in one school. There will be 844 school. Madhi nyime sani ni. There's a CBC school. Ok na class. En a system mopogore gi makoni. Paro pogore. Japuonj makoni ok dhi puonjo ka. Ma in a school by itself. To pok waikre ne. To nyithindo to biro kodgi ka. To king'e ni koro gini lokruok makama bire akwadha watamre think ya wuot oganda. Bi in kaka Dr. Gilbert Oluoch isebedo kodgi piny kata isemiyogi e paro. Professor Magoha en wuod oganda, Dr. Juan en wuod oganda, Professor Charles Ong'ondo ma sani ni KICD wuod oganda. Bi isebedo kodgi piny ing'isgi ni yaji othurwa. Gini kaber utim kama. Jogo tiyo kudwar paro ologi. Idwa kawo ka gimose losi Ulaya to gikelo ni no succeed kia Malaysia kia kure. To Malaysia nigi its own objectives. Gima gidwa timo gisomo. Pogre go gibora timo gisomo. To nigi kawo ni koro mano roma koro in iwuon ok ipar. To joga seko ema ndiko ni koda ka kitabu. Na miwe kitabu ni ilugo ni Essentials of Curriculum Development. Essentials of Curriculum Development. Gik monego ng'i kidwa lok chenro mar somo. Steps be kikawo. Makao kitimo those 9 you're failing. Bugni ndiko karang'o? 82 to say revised severally. Yana okindike 82 to se nuoye mo ng'iye mo doye nyaka higa 2010. University yokode. To gitiyo kode mar kadho penjo ok mang'e gima ne iye ka. Mana mar kadho penjo Oluoch wacho nang'o kuom this to iwacho no Oluoch wacho kama. Ka tindiko samediko projects ni. To wacho rum itieko.
kaka Dr. Luoch wacho ne malo kende to par to wacho gini kesango to wacho nadi bidi winji dhi kode ok tim kamano adwa ni wadonje wach mako setimo penj bidi wiwil gima no wacho ok ni wiye dier chando ganda adwa ni wago mbak dier to kapok watieko kawuono koro wayudo thuolo e Ramogi TV kamoro Profesa Magoa neno kamoro Dr. Juan neno Profesa Ngondo neno ng'adnegi e rieko ni to watim nang'o kech CBC to koro osechako kaka iwacho sani koro skundari e skul achiel jonyuol winjo ka ywak jo siasa goe ena chabla chama chich dhi bedo nade an dakoni gi mondo gihojre matin kako dhini odhi keto wach chandruok maduong' ahinya nikech gik mang'eny maonge iwacho ni gintie to gionge wakia ni junior secondary ni en kanye en e primary school en e secondary school mago nyaka wadog back monen to gima chanda mapoka figure out kaka tim nyithindo manie program ni sani gi wabotimo gi nadi nikech nwa leo moko watimo pilot essentials kan ok watimo koro nyithindo ni ka na program mabiro fail nikech ise koro no dhi fail onge resource sani ose fail idwa gik mang'eny e school resources midwa puonjogo onge jopuonj midwa puonjo gini ok ong'e gima giwacho CBC nitie ka a very good program to kako biro implemented onge kumano chenro mar CBC ni to ber kabisa ber mak mana ni yo makori kete go mondo tie marach nitie giminya lock sani is it too late oselewa enya because CBC gimodo atimo was supposed to 844 wadwa ni nyithindo te mondo som ng'ato ni nyathi nyaka som pod be nyathi mong'ol be nyathi mero kwano mero bipero merango nyaka som koro gidwa miyo gimo nyalo somo every child giminyalo somo ma ok ni nyathi ma kia somo to ng'ego mpira mano nyathi mofo koro gin gi curriculum 9 at senior secondary level CBC 9 curricula for children who choose one and the idea is ni nyathi athia will find one of these to fit achiel kuom gik moko chiko gi oboyudo kama donjo nyakango yudi tiende ni onge mana kaka iwacho ga ni onge nyathi mofuwo moro go mpira koro go mpira ka moro wer moro ng'e kwano moro hero puonjo moro hero daktar moro hero media ng'ato nowacho ni ok inyal kawo ng'er tiketo go puk ni timo penj mar idho yien ng'amo idho yien mariek malowadgi nitie mana gimo puk bro logo ng'er nitie mana gimo ng'er bro logo puk to ginagi legi duto mo ginagi lima longo giduto kargi to ne jonyuol gini obago jonyuol otim nang'o obago piny te koda jomini education ko obago giwe mabor to problem wan go sani irikni kode kar kawo thuolo mondo tem gini ng'e kabisa kapok itere oko goye kama diko buku kama itere schools with a lot of mistakes buge mineno kagi gin mistakes mang'eny because there's no time to look at them to mano in politics siasa mnako run everything in this country jogo dwaro ni mondo kapok awe tich an mana loko chenro mar somo my problem wan go ka kati koni gi yawa andigi seluonga bura mo Nairobi mokwongo na advice gi ne giriamba ningiso gi nao teru mos miyo gi buga ni sendi ke ngiuru to moloyo gimiluongo ni pilot to kola resources inyalo do lock of system tionge resources don't try ikitem kijonge yo thoshionge matim ibiro temo nyithindo biro safa kanyo biro chandre kanyo no nakoni ya teru mos to nego do teru mos kingiso gi kamano giwacho ni inonge giming'eyo jadung'ol kaka ne okuchak luga kendo luga dichielo kende okuchak luga kende kichoka biling koro watim nang'o kech ng'ato biro wacho ni ka koro ng'at ma jalonye mosewacho ni gini dhi gore piny koro watim nang'o gibe ging'eyo no gore piny koro nyathi ja Kenya
ngimana ni kama tek. Kama tek ahinya. Koro gima ber thurwa ka ni gik moko duto wawene siasa. Kod bed medicine and siasa. Ineno ka COVID-19 ka en siasa ka thieth. Koro siasa will control everything. Koro I'm hoping the new government that comes in September will be able to sit back and look at it. Matter you're in a hurry to do it quickly. Mondo wachna loko. Retired. We retirement speeches. Need CBC. Koro ber history mani loki. Koro war jok dwar history. Joma donjogi. Gin gi time. Let us go back. Come back and think. Par gimitimo ni. Awinji. Daktari, higa 99 dwe mar 4. Jatend piny Kenya kindeno jaduong' Daniel Toroitich arap Moi, Nyasaye ke chunye kama ber. Nochuogo aput moyiedhi, duol moyiedhi mondo ked gi midhiero mar chan e Kenya ka. Miluongo ni the Commission on Poverty Eradication. Kindeno oyudo ka in jalup jatend migao. Oyudo kisetieko bedo jalup jatend migao. Ose retire from pia siasa. In moluongi mondo ibi tel ne commission ni kaka jakome mokwongo. Jo Kenya pod odhier to nonego utiek dhier e higni 16. Nu fail. Gino no boga in appointment. Yero mar the bed jatelo mar kedo gi dhier. No boga. No edo kan Nairobi. So puro kabiro dala kata poka jikona no yeri ni gimoro kia bier kia tena ndalo no simgweo to wache ge dok songo to jok winji kura dika disi ka disi be teach maneno endango to luckily enough kapodan kanyo to moigo simu kadi dwara ko ikiji ba idwari kabara kijo mono misi tijini en tijango mo yeri ni en tich de temango. Yani nikia ino yeri tich. E kaka nitimo ga dalocha. Dalocha de ipani ngama notero nyingi ne Moi. Koso Moi no ngei. Jaramogi. Oh, Jaramogi ema notero nyingi. Nikech koro anda kasi tija matiko kana wen Jaramogi. Jaramogi emolowa. Bondo ka. Ko and we friends. Prochiko gariyo. Ne pod watimo gik mang'eny kode. Koro kamo idwaro ja matimo poverty to kuni nyathini ber. Ano ko konya kai kawe mietino. Mani ngeni puonj maduong' mokalo. Tiene ni e siasa ka oken sigu mochwere. Ng'ami yombo kata ng'amo kawo kari odi nyalo mako bade. Kendo tiyo mo Jaramogi. Watiyo maber kata kinde mana nubuge tenoko. Piche mang'eny mogo kode dala ka. Piche mang'eny mogo kode kubiro lima. Ne ok wan jo sigu. Ngeni pokaido ng'ama gona mbak Jaramogi kaki gona ni. Angeni wawuoyo kuom poverty eradication. To ng'isa gimoro achiel miparo go Jaramogi. The one outstanding thing. A very good friend of mine. Jasiepna motegno. Siepna kabisa. Mae mapare go seduto. Makara thone na ane jakom mar burial committee mar Jaramogi. Ang'o ma ji ok ong'eyo kuom Jaramogi? Gimoro achiel kaka ino siepne magita gidel inyalo ng'isowa. Apani ji ok ong'eyo ni en ng'ama human ng'anadi, en ng'ama ohero ji. Ng'ama jambola. Jambola. Mohero ji. Ji ng'e mna kaka a fighter, jalweny. Ok en jalweny kata kidhi dala ne yudo ka ji ng'eny kanyo ma joma ordinary. Man kanyo kaka wan gi kwa dhi kanyo. Wamadho na nyuka. Mos. Ne en ng'at ji. En ng'at ji. E mane thing. En ng'at ji. Moko wa South Nyanza, moko wa kure. To moko biro a Russia. Bende lime kanyo. So en ng'at ji. To ji winjo na siasa ni ma ji winjo. Ji winjo ma ng'at ma okedo gi telo marach. Ng'at mokedo. Ji neno ma jalweny. Mi ji neno. To kata kedo ma polite kabisa. Moko ni kidonjo. Kwelo bidonjo siasa. Tibiro through the window. We osedonjo. Kodo yudi riso osedonjo. We utia. Piny no nene. Piny no ng'adne bura. Piny no ng'adne bura. We ugoye. No wan go mama giri kuonde gas as MP. To ne gore kode. We jura we. Ko jo youth dwa goye. No, wegi. No, donjo marach okwelo. Osedonjo. We ura we. Osedonjo. Kada sani kisedonjo kaka timo nomination sani.
Kisedonjo kendo through the back door kod pesa. What? Piny no neni. Kisedonjo, piny no neni. Dhia nyime. Dhi court ni kiar ng'at no weya. Okay. Kawuono ayudo puonj maduong' mokalo. Donj nae wach poverty eradication. Luongi Kabarak. Luongi Kabarak koro nyisa ni gini no mabor na conference mane nitie world conference. Mano decide no bed kod commissions ma go into poverty. Koro problem ko mana go. Dhier en ang'o? Samidhi Kabarak koro idhi gi bas koso ne in gi gachi? An gi gacha kiro no gi dereba. Iriembo gachi? Riembo gacha. Kichopo koro mi gach sirkal? Yes. Maber no siefa no siefa da. To siefa no wuok 844. No ero 844 ta ni ring leader ma 844. Ko ne every evening wamuodo duma kode gine ne lu kare dala de cha. Cabernet Gardens. Kata badhi breakfast kinyi idhi ndego kinyi Eldoret. So we got to know each other. I can also the program moro ma jo kono ma CPE did when we get training. The CPE was the minimum entry requirement. Ko get to go. Ko atim nango. Ko na create gimoni graded teacher, a new program with a new system. But kikade salary ni duong malokra ma japiwan. Mano no konyo jothurgi, otiyo kodi e konyo jothurgi. Koro ere kaka idwa kedo gi dhier e Kenya ka? Koro ade sani koro dhier en ang'ono. Mondo ang'e dhier en ang'o madwa kedo go. Ne anene dhier aneno income poverty aonge pesa. Adhier kisha aonge pesa. Aneno social poverty. Ange pesa to sipsal madhiye to onge. School madhiye somi to onge. Pima modh onge. Dara miringe onge. To pesa tang'eny go. Ingi pesa ing'iewo gari dara miringe. Kora mang'eyo ane to these two aspects ariyo gi. Mondo wang'e dhier mar pesa kod dhier mar social. Koro dhier mar social wayudo kaka commission. Ne wach maduong' matheko kuom social poverty, skunde onge, pi onge, kamano gionge. Ang'o mane timore? Pesa sirkal ne biro mang'eny. Kokalo e chenro mar DDC. DDC kata before DDC. No bira from the departments oro pesa. Tioro gi ka DC. Koro ka DC kanyo ema kwame. Kaino jumbe ma active kaka ne an tidhi yuko di bati duogo. To kaina ko inactive ka DC chamo to dok go. To gima no kelene koro kotim. Ko ema na paro no oyo. Wakaw gima iluongo ni CDF. Mono pesa oa Nairobi straight to the community. Moko rao ka DC will be direct. Mondo jo penyo bed penyo ti kode kaka giparo. To amiyo gi committee, kanyo loso committee margi, koro pesa biro e lwetgi. Ma commission ni ema nokelo paro mar CDF ma ok mheshimiwa Karue. Karue to nikech no kwan jo parliament. Ko idwaro ng'at matire e parliament. Mondo bed chik. Bed chik. Nikech kano ko bedo chik to konyal kadho. Pesa ndalono pesa ok dhi e lwet ng'at ma sirkal. It's illegal to give money to a non-government person. Illegal. Mitere in court. Imiyo jadumo pesa. Imiyo ng'ama nigi namba, iduo ng'ama nigi namba. So ninya kwa yud kaka iloke chik. Ema koro wadhi dwaro Karue. Dine wakaw jaluo. Teno per jaluo ko da ba jaluo jodong yen mag opposition. Nikech ma oyudo ka koro Moi be wuokie telo. Wuokie telo. Kibaki donje telo. Koro nyaka bed careful. Nika tim nango. Koro kuye midwaro mondo tere. Koro wewe Karue motere. Mokadho. Nikech ne ok onyal time without the legal backing. Koro wan gi CDF ka. Tiende agulu mar dongruok e kuonde od bura CDF ne geto kedo gi dhier mar chane kind oganda, social poverty. Kelo skunde, loso ndara, kelo pi, kuonde thieth. Nyaka kama wachopene.
In fact, mor kaka CDF osetie. Ok amor. Gikwale. Ka tiyo kode kode go. Mana kaka DC ne kwale, kaka koro jopiny kwale. Jopiny kwale ka. To kod gimara sani ni kwale piny wachame jokuo bende yode poge ni jomoko e kor gweng. Machana ni chame ka DC. Koro chame koro ng'eny. Koro jogweng kwalo gimonego konygi. Kwalo gichamo to koro dhi kamano. To kata ka en jakuo to en jakuowa. Jakuo. Only jakuo. So that's the problem. Social poverty. Puro ng'eny. Iparo ni CDF. So income poverty. Income poverty. You point you dwaro pesa. Kata mitimo gimoro timo. To ok inyal yude. Nikech kinde no ok inyal dhi e bank. Those like ka dhi e bank. Jomoko mon magi kadwaro pesa kata chuo dwaro pesa. Kodhi e bank to odong ndoni. Odi. Mondo donje e bank. Iko jaduong' bedoko. Ok inyal yudo pesa makamano. You can't. So there's no money. The pesa onge minyalo timo gigi. So wabiro gibiluongo ni table banking. Mondo ibed kod bank mari ma ok idhi bondo, ok idhi ka KBC moro. Ubed kod bank maru. Koto unie director to unyango. Manu kru kelo pesa. To holo. Ukelo kajo to holo. En kore maru. Koro kudhi e bank. Koro kao pesa. Poverty amiyogi. Kore miyo group do. Nentie pesa manomi commission mari. Yes. Oh yes. Kamoro kaka bondo ka ipogi. Itimo go piloting. Because piloting was very important. Kapo kata CDF no. Kapo ke pass bondo bed below. Nyakateme in various places. Iteme Turkana. Iteme Luoland, iteme Kikuland, inano ober, kosoko ber. Kose ber ko tekni kanye. Mise kuni akoro sani utere ni jopiny. Tu ke maricho dicho geselos. Itere jopiny. Ai wato bakamu gumulu ni revolving loan fund. Macha na joma loko hala. Man gi manyal doro bank. Tuti joma ko bajo pur. Ko bi ber ke pesa mo pile motere table banking. Mare biro ta 4 months. Okay, kamano. Kwa amigo mune revolving loan fund. Ubendo mia serikali miyenga ni kao dio loso gire ndo kosetieko. Kore kodwoko. To revolve around us. Koro magi gin paro mane duol mane telo ne okelo. Moloso kaka inyalo lok gi chik. Magi bedo chik. Koro mondo tikodgi mondo fight poverty. Those two in poverty manakao. Chan mar yuto. To gi chan mar oganda. Mar pesa. Chan mar pesa. Yuto. Chan mar yuto. To gi chan mar oganda. Social poverty. Kama wasechope ni. Ji podi yuago chan kuonde mopogore opogore. Nyalo bedo ni iwa ema lach. Koso nyalo bedo ni okwasetiyo gi chenro ni makare. Nikech skunde to CDF ogero mang'eny de. CDF ni ng'eni en iwacho ni diang'e lach ichame odong'. Yes, ong'eny. Kuonde moko tiyudo kotoni ogero gimoro kata ichame kamano. Diet pod beti amina. Nikech okane kaji serious na ngocha kane kaji jomako wachno matek wach mar kedo gi dhier yo matek nena kangi jotelo gi dwaro jido bed gi dhier jotelo dwaro ni jopiny bed jotelo jo kanisa jotelo jo siasa jotelo mage molo jo siasa hapa ni gimor ka dhier makoro kilo siling pirabich to lawi oringo bangi nikech siling pirabich nikech kakoro kinyari kakoro kodwara lawi siling pirabich maybe ko ifil ni koro tich koro onge to mano siasa masani kaka nene undalo manugo siasa noku gonji ne onge wakelo projects wakelo projects we pesa timo ya development iniwuon to ne miya pesa ne go banga onge pesa mana chiwo kende nen mibiro chamo dalana kaka ibiro lima
wadi weti ti di andno la mi wachamo chiemo mi chamo ta mi transport do ta ki asa wat nyaza mano kende to ne kiani kama de ke gona go kura mano ne onge bano biro machiegni kabisa ni onge kuom mane wacho ni iwacho gimoro kanyo ni nenore ni jotelo ahinya to josiasa dwa ni jopiny obed modhier mondo gigone kura mondo ka gigone gi kura nikech ka sani en wach ma pesa gima kelo pesa no kionge pesa kinya donjo ko gikwala pesa mondo gikaw gi jogi to ka podi ura pesa mang'eny to gibi nyalo omiyo keep them low mondo giba pesa mang'eny ko yodi jima wek ka ng'iya na wuon I might be wrong te kaka nene ya maybe okanene kare nikech okane gima gitimo mondo dhiro rum okanene daktari dhochni waloko nang'o ka koro watieko nikech mano gima tek mokalo waloko dhochni nang'o how do we change this apa ni en mbaka kama goni mondo japiny oywa wiye mondo japiny ochak paro nonyuole gi obwongo mondo pargo ok onyuole mondo onira ndakanyo in gi obwongo pari ni wuon gik mineno gi ang'o momiyo gini timore atim nang'o atim kama to kete ng'alani ji maparo ni siasa magoni tim kama ti pama tim kama ubro wuondi gidon mo di beri dire sikajo I don't see program we hope the next government and we hope the next government bilo ngajima serious imaendeleo companies ginyalo dodo kai pure kai to kuro kumose becomes a problem kuro ja puro pure the kemne supermarket Nairobi kechigole kai tere kuro tanga mono agelo gi factory kai to wapure to barege to wawose ka to chame chame awinji why has it to go to Nairobi to nagi magote inche wan gi project kama bar ndawa opidh ndawa kama ng'eny to kumitere ndawa onge pilupila pedho kama ng'eny to kumitere onge nikech jotelo ok okonyo mondo ayud kaka onyalo use awinji gik makamago to kotim to piny lokore ke koro wan gi factories wan gi resources to paro Nyasaye omi obwongo mondo ipar daktari thuolo ma wang'wa en mbaka mamit goyo mokalo kodi nikech kinde duto iwacho ni kimodho e soko mang'ich to iwinjo ka riyo rumo kendo igombo mana modho adwa ni mondo ing'i nyikwa Ramogi Ajwang' mondo ing'is gi wach ni mogik odhiambo ma kawuono jothurwa an akwayo ahinya ni mondo wabed joma paro gimwatimo par kapok itimo gimoro omiyo obwongo ma ipargo kik ka obwongo ni onindi gik mang'eny minyalo paro minyalo timo to kik itim ni koro jasiasa wacho msungu moro wacho dona moro wacho pare in iwuon gima ketho education sani somo masani watime makwa paro kaka nwa paro chon wan kan wachake ne wan kod paro wadwa timo ang'o gi tije maonge gi tije ng'eny to jotich to onge ko watim nwa paro mwagolo 844 to koro sani paro ji oweyo kani koro paro ji oweyo ni paro tek to nyaka wapar kaka joluo kasa miyiero ng'ato madhi e bunge par kama idhi e puodho par mokwongo kik ling'a ni biro go hoi ok nyal konyo mane madang' awego joluo Dr. Gilbert Paul Oluoch jasiasa japur japith jal makedo ne ratiro mar oganda kokalo kuom rakruok gi midhiero momako oganda to moyangore moloyo en ng'at ma omako weche mag somo motegno mokalo an wach madong' go kawuono e chenro mar duol nyakwa Ramogi Ajwang' en par Nyasaye omiyo obwongo mondo ipar ok mondo obwongo nindi gimoro amora mitimo gimoro amora midwa timo gimoro amora miwinjo gimoro amora miwacho par nyinga Charles Odhiambo chenro mar duol ogik gika erokamano ahinya Dr. Gilbert Paul Oluoch kuom rwakowa e dalani ka kuom somowa paro maber kamano ng'ama nigi ite mondo winji kaeto ipar ni to nyalo konyi nade bang' ma en Thapki
Anto ka Nyasaye oyie, wanere juma manyien chieng' tich ariyo e thuolo maket gima.